Kaka manero kama no jatela yudo kaka in gi dhako ma is very fine machiegni. Asante sana. Yes, ma koro japiny ma miluongo ni jaduong' kata kiero chuor mon ariyo en mane okateno mainano ni mato dhako matin miluongo ni Nyawagire an gi mon ang'owa an gi mon ariyo. Dhako mineno ni an gi dhako mokwongo miluongo ni Nyogwang' but atimo mos Jagwang' to Josem nomaya. Abiro gi dhako kama siandane dongo chokri bwana ya ng'i bathe kocha. Ok ibeda beda dhako ma ichiko wiye nyaka kia kure. Inyalo ne DJ kete matin dhako mano ok nyalre ok yuka chien. Awacho ni guom timo ang'owa DJ ket na guom timo ang'owa loki bathe kocha. Honorable Judge Jasuba kata kiero Jasubanis Nyawagire nyon bolelo mana nyiso japiny pok achako anyisi ni dwaro twere dwaro timo ang'owa nyon bolelo but before nyon bolelo DJ weka kitu son of the lake. DJ, yes. Akelo ni ng'at moluwo ne nyako sorry kocha. Awacho ni pok ayie ni mar bede kom piny ka. Sorry kanyo. Munena kelo ni kora kelo ng'ama serious. Akeno ma owadwa ma serious kendo ma en omejo gang'owa. Before kelo mejo iluongo ni Nyawagire adwa ni nyis japiny kita pat mana pami sama ne miel go mejo omejo adwaro ni mondo mi idema kikatieki DJ weka ngoma